pidho yien. Oyudo ni jotelo e kaunti ma Homa Bay nie tielo mogik mar timo ikruok mag pidho yien odiochieng makiny. Jotelo go chano pidho yiende milion 4.2 ka ikruogno itimo e got ma Gembe. Joshua Ochogo olero ni nyalo miyo piny Gembe bedo kod alwora mong'ith kendo konyo e rito alwora ma sani othung' kaluwore kod iro mani kod kwiri mosebedo ka ifuong'o kodhi e kor lwasi. Jopiny jotend nanga kod riwruoge oseyudo kothe yien maromo 100,000 ma igeno ni ibiro pidho alworano odiochieng makiny. Machalo kaka sikundewa, machalo kaka gode mantie thuolo, machalo kaka kanisni gi kuonde mamoko kata mierewa kuonde mwadake. Koro en jipo makende ahinya ni jowaduto te ma Homa Bay County ng'ato ka ng'ato tem manyalo mondo pidh yien. En gombo mar sirikal ni Homa Bay County mangima wapidh yien maromo milion 4.2. Mano e chenro mantie kendo kigo kwanno to koro sublocation kala sublocation idwaro ni mondo pidh yien 17,000. Sirikal temo manyalo kanyakla kod well wishers mondo wayud seedlings manyalo konyowa mondo wapidh yiende go eko. Sigona Thomas Foundation osewuok oko mondo tim chenro ne gi government ka gi timo collaboration. Kaka sani wang'eyo ni wadhi timo support ni mabiro dhi timore tarik 13 ma en obed Monday Gembe. Wan kaka jo organization ma ok piny owacho wayie ni mondo wadhi support county government and even national government gi yien 5,000 mwasaiko mondo mi wadhi wati godo e yo mar chenro mar konyo alwora.